jakom jood bura ma Kaluo, Laktar James Nyikal, owacho ni pok ogwelgi e chopo e nyasi mar rwako pacho jatend migawo mar tudruok gi lony ma nyasani Eliud Owalo, nyasi midhi yuorie kod jatend piny Kenya William Ruto chieng' Ngeso tarik 14 dwe mar achiel higani. Nyasi ma kamano ichano mar bagi e dala Eliud Owalo e kar chung' od bura mar Rarieda e kaunti ma Siaya. E twak mare kod Ramogi TV, Nyikal owacho ni jood bura ma Kaluo oikore mar yuore limbe mar jatend piny Kenya e gwenge mag Nyanza mak mana ni ka ogwelgi. Nyikal bende oseyo apisi mar jatend piny kuom rem e luongo jood bura ma Kaluo e kinde limbe mare mokalo e kaunti ma Homa Bay. President orwako gute ariyo madongo. Ojatelo mar mag, mag buche mag siasa kendo jasiasa. Mar ariyo orito piny, orito piny te. Kata joma ne ok ogochone, koda joma ne ogochone, koda kuonde ma buche onge, koda kuonde ma buche nitie. Ka koro odhi modhi timo gir sirkal, miwacho gi dho kisungu ni state visit, nitie kaka iluongo ji. Kata wan wabunge wabiro nwang'o wabiro nwang'o barupe mogoye mogoye amuri mar sirkal man gi logo mabiro ni kakoni jatelo dhi kama kama. Sa bunge samoro wan wanyalo nwang'e e bunge, samoro eh, county commissioner nyalo timo ang'o? Nyalo miyigo. An limbe miwacho ni asenene e gazet, asewinje e redio, wabiro neno, ok dong' awach sani, nyaka winj kore mang'e ni odhi kama.